Mogi kumiero Ramogi TV odhiambo makawuono arwakine machiegni mar yudo weche manyien mag duol. An Kailo Trevor Mpija nyakwa Ramogi. Duol nitie kod kidienje ariyo. Mokwongo en weche manyien, mar ariyo en twak mara odhiambo makawuono wadhi ng'iyo siasa ma Nairobi kama dhi bedo kod MCA ma Lindi Ochieng Jera kanyakla kod jakanyo e bunge la wananchi Nairobi ka iluongo ni George Aliet. Wabiro ng'iyo ni to siasa ma Nairobi chal nade ma en bang' ka duond bura mar DCP koni gine magidhi pango kaka telo ma Nairobi biro bet ahinya to yiero ma 2027. Kamoro amora ma intinya kwa Ramogi yiena mondo arwakine machiegni mondo wachak twak marwa kata weche manyien gi sani bang'e to biro bedo kod twak mar duol mana kae Ramogi TV. Gi kinde ni to mokwongo wayudo ne thuond weche ma wamiyo pek e weche manyien mag duol. Watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Jatend piny Kenya William Ruto korokiro oko luoro ma osebedo ni dibed ni en gi dwaro mar biro sundo bedo e loch aming'a. Senator Boni Khalwale omalemo mar jaleg kweth mathoth e od bura mar Senate kendo UDA ochiwo lemono ne Wafula Wakoli ma Bungoma. Lakteche ma Siaya e bwo mabul mar KMPDU oramo ni ok ginyal dhi nyime gi tich ka ok ores chal mar arita margi. Machiegni weche manyien mag duol chakore sani. Bed thuolo mar ndiko na namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Jaloko mar iluongo ni Lizo Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni Jatend piny William Ruto omedo goyo debe ne chenro mage mag dongruok kowacho ni oonge kod paro mar tiyo kuom thuolo mokalo mano ma katiba dwaro. Kolose kinde romo mare kod chife ma pacho kae kar jot mare bure Nairobi, Ruto wacho ni nitiere jogo ma paro ni tij bedo jatend piny en tich mayot kendo ibiro timo kare mar chopo singo mane ochiwo ne oganda jo Kenya e kinde ma okawo apisi kaka jatend piny. Opoyo chenro kaka gedo mag chirni, okumba mar thieth mar SHA kod ute manengogi olor piny kowacho ni mago moko kuom gigo makonyo chwalo dongruok ne jopiny. Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka miwili, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Mnanielewa my friends? Yakoro Mogi mano jatend piny kaloso kod ruoth jatend migao mar pur mosendo Joseph Munyawe kanisa mar Nairobi Baptist. Jatend bura mar People's Liberation Party Martha Karua oywak ni ratiro ne okobedio e yiero ma adundo manyicho bagi e pacho ka. Karua lero ni yiero mambere kod Malaba ne okotime yo makare kendo wacho ni mano en chakruok marach ka oganda jo Kenya ochomo yiero maduong'. Bere and Malaba and all this by-elections, something was terribly wrong. But as citizens, we must ask ourselves, even though we are oppressed, are the gifts worth it? Because they confuse and give room for meddling. We are coming to a general election in about 1.5 years. If we do not retrace our steps, we stand to lose our nation.
So let us work hard, think hard, and be patriots the way the late Joseph Consolo Munyao was. Kawasuri nyakwara mogoyro ni duond bura mar UDA othicho oko Senator ma Kakamega Boni Khalwale kaka jalegwi kweth mathoth e od bura mar Senate. Kendo lemono koro chiwne Senator David Wafula Wakoli mabungoma. Magi timore kinde ma jod bura manyocha oyier e yiero madundo chamo mamayanga kaka jod bura kawuono kaka Walter Nyambaga koro leronwa. Speaker mar od bura mar Senate Amason Boni Khalwale e kaka jalegwi kweth mathoth e od bura mar Senate. Kendo lemono koro mi Senator mabungoma David Wafula Wakoli. Now, from the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Senate Majority Whip, Senator Dr. Boni Khalwale, CBS MP, in accordance with Standing Order 22.5. The minutes further indicate the Majority Party elected Senator David Wafula Wakoli MP to serve as the Senate Majority Whip in his place. Boni Vidiro mage oluwe bang' dhi ataro kod chung' mar duond bura mar UDA. Yiero madundo mama lava kamanyo Khalwale osereja chung' mar DAP Seth Panyako kar David Andagwa mar UDA. A senator elected under paragraph 1 may be removed by a majority of votes of all the senators belonging to the majority party. Thereupon a decision being made by the majority party or coalition under this standing order, the decision of the party or coalition shall be communicated to the Speaker in writing, together with the minutes of the meeting at which the decision was made. Ekindeno, bende maromo jo od bura uchiel muting'o Boyd Were Makasipul, Moses Omondi Maugunja, Harrison Kombe Mamagarini, David Andagwa Mama Lava, Leonard Wamudhembe Mambere North, to kod Senator Mabaringo Vincent Chemitei, Ocha Momuma Ayanga. I, Ongondo Boyd Were, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to Naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, so help me God. Bange, amende siasa otwire od bura, kaweche diro remuten rekod yiero madundo, manyoru mwaka serikal mar manywanda goyo tenga, to kweth makedo serikal tesre, to sayo kaka ota yiero no, makamano. That in this country there is nothing like a united opposition. What I actually see is a very disunited opposition. Planless, and that is how they lost these by-elections, Honorable Speaker. Honorable Speaker, only yesterday, on Sunday, I heard one of them saying that they had agreed with another one on how they would share positions in Nairobi County, as if Nairobi County belongs to you. The Speaker, I was very shocked and sorry to see my former boss here and the former Speaker fighting a young man. Mr. Speaker, you know, those are things you leave for your PA and other small people to deal with, Mr. Speaker. Tume huru ya uchaguzi, Bwana Spika, iko na jukumu sio tu la kufanya uchaguzi, lakini iko na jukumu, Bwana Spika, ya kuelimisha umma mambo ambayo yanafaa kujulikana, haswa mambo ya pia umuhimu. Honorable Speaker, it can't be in one piece of the mouth. Somebody is saying the one, and on the other end they are saying the word rigged. Name calling and abusing other leaders. This was across the board. It looks like what to say is only united opposition which was abusing. Even your side group, the other side, the Honorable Speaker, people have been abused. Manakaka mogo motwangie panya kachungi malongo. Serikal mar manywando chako chendo mar luoko riwruogi no endo kajo od bura mobalo kod dwaro mar duond bura no endo e kore kolo oko kamineme. Kaka yor neno ni gingirore mokalo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi. Kawasuri nyakwara mogeni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga koro dwaro mondo piny owacho chop dwaro mag ogirimiti manoriedo thuond weche 10 manoketie winjruok gi kinde mokalo. Ogai machon mar ODM osenindo Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Oburu ma oloso kata olero ni keto e tim dwaro makamano biro konyo e tieko midhiero ma jo-Kenya kalo e gesani. Jatelo noloso e log tich mar ODM e kinde manorwako ayanga jotelo mag duond burano mancho yombo e yiero madundo mancho tim pachoka. So our party must be strong, and I want you
members of ODM to be proud. You should be proud, but we should work hard. Because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted. And we don't want to be taken for granted because we are a party with a vision. We are a party with a mission. And we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda which we want to see implemented fully before 2027 elections. Jatend piny William Ruto oyango ni obila duto mani kod higni 50 kadhi malo ibiro chwale rang'iny mamalo chenro mabende ibiro timne chife kachiel kod jolupgi ma nyoyudo tiegruok kendo sidhi ne tije sirkal. Ruto bende omedo ni jodong gweng' ibiro mi chudo mabalang' kuom konyo e tije mag sirkal ahinya to e weche mag loso ripode mopogore opogore kachiel kod rombe mag jokwala usalama ma ofwenyo moko kuom gigo mathiro chenro mag arita e pachoka. Nyakidi ni kod ler ewi wachno. En lipot mochiwa yanga ne jatend piny William Ruto e Kajot mare. Lipot mabende oyango gigo mathiro chenro mag arita pachoka. Lipot ma jokwala usalama yudore to kokang' maten migawo mar arita nokao matwak kendo kao pach jopiny e wi yore minyalo ber godo arita ma piny Kenya. Romo makamano okelo kanyakla jokanyo e sekta mar arita kotelnegi kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod ogai mar obila Douglas Kanja. Lipodno oyango ni kweth njore mabuogo ngima oganda kendo mitiyogo e chwalo lweny e kinde siasa ng'eny ahinya e counties ma imbo mar Kenya kaka Homa Bay, Kisumu, Kisii, Kakamega, Bungoma, Busia kod counties mamoko kaka Nairobi kod Mombasa e kin mamoko. Kweth njorego gin kaka 42 Brothers, Jeshi Jinga, M23, Kapenguria 6 kod Usiku Sako. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingo matieko kweth njorego maonge nindo e nyabathe konchiel. It is made complicated by politicians who go hire goons for their political gain. In some parts of this country, Mr. President, there is no funeral that happens without goons fighting from one politician to the other, making lives completely difficult for these chiefs and assistant chiefs and the OCSs in law enforcement. With your guidance, Your Excellency, this is an area we want to deal with decisively, without fear or favor, and we must deal with everybody, whether they are in government, they are in opposition. We are not going to spare anyone because we want to save our nation. Kwa jamni, bende ofwenyi ni osebedo gi medruok e counties kaka Migori, Nyamira, Meru, Samburu, Laikipia kod Narok. E county ma Migori, oyang ni kwa jamni ng'eny ahinya e gwenge ma Nyatike kod Kuria West, ka jamni makamano itero usi e piny Tanzania. Kaluwore gi jalup jatend piny Kithure Kindiki, achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo sudo godo nyime e neno ni arita oridi kuonde duto. Chiefs na assistant chiefs wako pale mashinani ndio wanatusaidia na kukusaidia wewe katika kutathmini masuala ambayo yanahusu wananchi pale mashinani na kudhibiti wakisaidiana na vikosi vya usalama. They are the eyes and ears of government and of the president at the grassroots. A lot has been done across especially areas of Kerio Valley where there is now peace, and we have pacified those areas. We have taken guns from the criminals, and with the support of the chiefs, we have been able to collect over 1,000 guns. Kindego, jatend piny William Ruto oyango ni chife duto manyocha otieko tiegruok margi kendo sidhi ne tija sirkal ibiro chwale rang'iny mamalo mar tich kachiel kod obila duto manigi higni 50 kadhi malo. Bende jodong gweng' ibiro mi chudo mar Sh3,000 dwe ka dwe. Wapatiwe vitambulisho, wasajiliwe, watambulike kama ni watu wanaotufanyia kazi. Alafu tuwapatie stipend. Pesa kidogo. Nimeambia waziri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kwa sababu sasa ndio tutapanga budget.
tutapanga budget ya kuwalipa shilingi 3,000 kila mwezi. Gigo mamoko malipod no yango utingo kwan mamalo maluenje makit chwech kaka nyange manyiri, rocho ratiro, bambo nyithindo kod nek e kind mamoko. Kaunti ma Siaya kod gwenge kaka Sori kod Rigiti e kaunti ma Homa Bay ofwenyore kaka mago mosebedo gi medruok e luenje go. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakwara mogi dakika ena 14 bang' saa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag duol ka oyueyo mokwongo ka waikore duoka kod weche mamoko manitie ka bang'e to biro bedo gi twak. Ano ka jamtaa wuda Awasi Boda wacho neno news malera ahinya from Awasi Boda. Erokamano jamtaa. Ng'ato ndiko na kamano wudi Nyasiaya jama Benjo Asembo oraro wacho ni bati Ruto to wuoyo maber ndi lakini chunye to kane ko yie ahinya gi wach ma wacho no chike machal nitie mano kaluwore kod jamtaa wuod mano kaluwore kod oraro wudi Nyasiaya ma jama Benjo Asembo. Erokamano ahinya. Osino yu aneno news maler ka ntiere chuny boma ma Nairobi. Mosnama mana Esther Oyu kod babana Jojo Yu ka gintiere Gemrae ei Nyakach. Erokamano ahinya bende kuom kete Ramogi TV otieno ne. Makamu ng'isa ne mosno chieng' jera ma ora no nyise ni in politics loyalty is both political and administrative. Wacho ni an gimora mora moburu owacho to aluwo mana kamio wang'a ko buru osetelo nikech ng'eni kamonyono no longo makudha ok nyal chuoya. Mano kaluwore gi makamu. Erokamano Odhoch Soja Wuri Katino wacho ni nena yo makare kendo winjo Ramogi TV odhiambo makama. Morris Dianga Wuri Kamugundo Republic wacho ni bati yani ni maler onge ng'ama nyalo wang'o dero gi chame iye. Kalwale ochama nyanje mos wan pod wan nie wasiro Dr. Oburu Oginga kako gai mar ODM. Mano kaluwore kod Morris Dianga Wuri Kamugundo Republic. Erokamano nyakwara mogi yiena mondo kaw yuyo gi kanyo. Himedo ndiko na kaduogo podan gi weche mamoko ma en duol e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Anabiro bedo gi kwe odni mana kaponi in gi Rajiv ubiro wuok kae chuth. Biro bedo maber ahinya ka nyuolane obet machiegni kode nikech saa ka saa oyudo panic attacks. Koro biro chuno ni ubed kode eka mondo hore matin. Kare. Akwayi ni ng'wona. Anayie ni anatimo richo. Mama ni ohero weche mang'eny ahinya. Enomiyo ji ywak malich ahinya e odni to enogolo mana pi wang' mag miriambo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Wasuru nyakwara mogi koro wadhi nyaka kaunti ma Siaya. Chenro mag thieth e kaunti ma Siaya nyalo gore piny tok lakteche kaunti no lando biro bolo gige tich piny ma biro tok yangore ni gisebedo ka giyudo buok maka kod kacha
kamoko kuomgi bende yudo monj e kinde ka kinde. E barua mar duoko ma ondiki gi jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu, kata kamano okwedo ripot mar ni lakteche nyocha ne omonji gi apisas mag kaunti. Ogutu wacho ni gidhi nyime gi lalruok gi tend KMPDU e wi ywak manitie. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E ote mane gioro ne ute fwambo, riwruog jochiw thieth Kenya Medical Practitioners Pharmacist and Dentist Union bade ma Siaya olando bolo gigegi mag tich kucha kaluwore gi buok kod monj ma kinde ka kinde mamoko kuomgi yudo ka giwacho ni ok ginyal dhi nyime gi tayo chenrogi mag chiwo thieth e lwasi ma kamano maonge arita kwe. Laktechego yango ni oseroch ratichgi e yore mopogore moting'o ayenje, monj ma ka gi kacha, ma bende osendik piny kowuok e osiptende mopogore mag piny owacho e kaunti no. E ote margi no, jochiw thieth lieko ka wacho ni monj ma gisebedo ka giyudo oting'o monj kowuok kuom jotuo ma githiedho, wede jotuo kod kata mana jotije mag piny owacho. KMPDU wacho ni monj ma kamago koro jimbo nyao e tich gino manyaka sani miyo gi luoro ma miyo girem chopo e tich kaka dwarore. Giramo ni ok gibi keto ngimagi kama tek ka giwacho ni onge tich ma nengone romre kod ngimagi. Kuom mano gisundo mondo mirid kendo ketnegi arita kwe motegno e ute thieth duto e kaunti no. Ma kendo donjne joma bogo kendo monjogi kolure kod chik ka ikawnegi ondamo mager, kaachiel gichogo chike mamiyogi arita makare, ka bende koro giramo ni gibiro mana dok e tich ka dwachgigo osekete tim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Yakoromogi kawadonje motene kod weche mag doe ni do mamalo ma Kisumu ong'ado ni obiro chiwo lai mar winjo buch nek mar Baby Samantha Pendo tarik 26 mar dwe mar achiel higa manyien. Jang'ad buche Justice Joe Omido ong'ado ni doho no biro golo ng'eto mare, kata kamano to kiango ka achije duto mitudo gi nek mar Baby Pendo osemiyo bok duto mowinjore mag burano. Mago moting'o neno mag ji 33 ma apis jomin buche biro tiyo godo e yalo burano. Omido ne onyiso okinde mag riwruoge ma ochung' ne familia kod jogo manoroch ratechgi e burano mondo ket andika margi kamoro achiel eno ni burano ok obedo kod digni e seche ma ochake. Bura mar nek Baby Samantha Pendo nochakore tok yiero maduong' ma 2017 kama ne magina omake Baby Pendo mane en jadweche 6 kende gi kinde no. If you have a statement tomorrow, please send it, or the next day. We don't have to wait for that date. The physical presence of the third accused is dispensed with, but she must appear virtually. So let them come to court once the matter is set down for hearing, and then we'll see whether we can excuse them from attending mention. Wadonje weche mag tuke. Jaod bura ma Suna West Peter Masara ochako chenro mar manyo kod tiego rowere manitie kod were kata talanta e weche mag adhula ka okalo kuom kar tiegruok ma ochako mong'ere kaka Masara Talent Academy. Masara mawuoyo e gwenge mag Nyateke kinde opich adhula mano bagi kono opira ma thoro mare maduong' en kwanyo rowere manitiere kod talanta mar adhula. Owacho ni e gwenge mag Nyateke gisekawo rowere mar 6 mantie kod were mar goyo pich adhula makoro gidhi tero e timbe kaka Migori Youth FC e kind mamoko. Masara wacho ni nitiere opich adhula ma oloso kendo sani dhi nyime sub counties duto e kaunti ma Migori ma bende gitiyogo e manyo rowere manitiere kod were mag tuke. E kindeno johera mag adhula mawuok e gwenge Masori okwayo tend kaunti ma Migori mondo olosnegi alap mar adhula Masori mondo bede rang'iny makare. Moyudo gold gi pesa turi. Players wanyalo yudo ka, jong'wech wanyalo yudo ka, mondo kech everybody cannot be in the office. Jomoko yudo yuto gi kokalo kuom ang'owa, mpira, jomoko kuom ng'wech, mondo mi ji te o benefit from talent ma Nyasaye nomiyogi. Peter Masara Talent Academy dhi nacha ji te. Wasechake kaka wachake ni wadwa move in all sub counties. Kata ka waseyudo players 6. Mwadwa miyo Suna West United Football Club, Mokori Youth, moko watero Gor,
wakae na amani na wakae pamoja. Vijana pia tunaomba vijana wao watu wazuri, tunaongea nao, tuko hapa na mkubwa this is tuko naye hapa anaangalia usalama wa Sindo. Sana Sindo hapa naomba wakae karibu, wasiwe kamano kaduogo wenda osedonjo ka kendo wadhi go kodgi mbaka wang'iyo wach siasa ma Nairobi ochal nade. Idhi pang Nairobi koso Nairobi idhi pangore kende, jodak ni kod thuolo koso jotelo biro pango piny. Mano e wach mwadwa ni mondo obwago e mbaka ka wang'iyo siasa ma Nairobi nyakoro mogero kama na inya asibiro ka ilotre bombije weche manyien mag mare maderwako nyaka ang twak rum. Ka kamano ano ka wenda George Aliet kachiel koda mjumbe Ochieng Jera ma Lindi osedonjo ka kendo twak dhi bedo maliet duol. Odwawe twago mbaka wang'iyo Nairobi wanone ewi gorofa malo nyaka piny nyakora mogi. Kik ibed mabor. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno. Nyinge en George Bati mana bang' nyiri machuok kendo duo kae twak. Kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. 177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south. And I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Biro bedo maber ahinya ka nyuolone obet machiegni kode nikech saa ka saa oyudo panic attacks. Koro biro chuno ni ubed kode eka mondo hore matin. Karen. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Mama ni ohero weche mang'eny ahinya. En omiyo ji ywak malich ahinya e odni, to en ogolo mana pi wang' mag miriambo. Dear God, at times so ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo meloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Komano Nyakora Mogi, duol chakore sani, an Kailo Trevo Mbija Nyakora Mogi, kawuono dang'ane siasa ma Nairobi ni chalo nade. Bang' yiero adundo manyo timore, kinde ka kinde Nyakora Mogi ikao yamo mar piny gi Nairobi. Samoro nyalo bedo kom mamalo kata kom matin. Kata kamano king'iyo i Nairobi kane nitiere yiero ma adundo e kar ward ma Kariobangi North, kama ne oloe kod jakanyo manchochung' kod otiko mar DCP ma en duond bura ma otelie kod Rigathi Gachagua. Chieng' Jumapil manyokalo ne Rigathi nyochamo nyadhi ahinya kowacho ni gisewinjore gi Wiper kaka gidwa pango Nairobi. Omiyo kawuono ni wang'iyo ni to kigo kwano, ka ji go kwano Nairobi Nyakora Mogi, nyaka gi samo weni
Azimio emani kur kwith mathoth mag jokanyo e Nairobi. To Nairobi bende capital town kata e log tich mar piny Kenya king'iyo bede migepe mopogore opogore, king'iyo riwruoge mopogore opogore mawuok e pinje maoko, gin gidwaro moyiedhi ahinya e boma ma Nairobi. Ka opo ni Nairobi ni ok opang malong'o, to ang'o gini manyalo timore? Omiyo an kaka Nyakwaramogi kod MCA Malindi Ochieng Jera ok en thuolo mokwongo mobiro ka Nyakwaramogi kaachiel kod bende jakanyo e bunge la wananchi kendo jalo mosebedo ka ng'iyo kaka siasa mar Nairobi ringo, George Aliet. Wan kodgi ka Nyakwaramogi mondo wang'e ni to Nairobi ni ipango gi koso gidhi pango Nairobi. Jatend piny kinde ka kinde wacho ni kujipanga. Koro kang'e ni sani Jera gini wacho nang'o? Kane wago mbaka gi Ken Muga jichung weche nwa penjo ka to oyomb Jera gini Nairobi to manyiso nang'o? To Jera wacho ni okoyombwa machane mana kalongolongo moro matin wadwa pange. Okay, machiegni Nyakwaramogi twak mar duol chakore sani. Mheshimiwa Jera oimore. George oimore. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro duol. Erokamano George. Ang'ina goli assembly donja gi ng'wech to mana nyaki duol. Nyakwa twag jopiny. Erokamano ahinya. Erokamano. George Aliet machiegni in bende ang'eni ma thuolo mokwongo ma samoro yudo thuolo mar bedo duol kata kamano Ramogi TV kati sebire. Yes. Machiegni ahinya. Erokamano. Wachaka chaka gi Mheshimiwa Jera. Mheshimiwa yiero ma adundo notim e piny Kenya onyisa ng'o? Be nitiere gimoro ma uneno ma samoro nyalo dwaro ni mondo go kwano kapok wadonje Nairobi ka? Yiero manotimre e Kenya mangima ne oyiere wabunge madhi 6, senator to kod MCAs 10 gi wiye. Ka itimo analyze siasa ma Kenya to mano en mini polls, en kom milaro madung mabiro mbele to timre yo mar ranyisi. Adire mantie ni japiny moramora kama intie ong'eyo kama pek nitie, to kendo puonjowa kaka wan jogo machiegni gi sirikal ni riwruok e teko. Ka wariwore mwawuoyo par achiel to yot mondo japiny oyud kama odhi goyo kura yo mayot. Ineno ka kombe te mag bunge to gi senate odhi e team miluongo ni broad based. Ng'ata man kamoro amora kogo picha kodong' higa achiel ji dhi yiero to ng'en kara ji wuoyo ga oko ka ni jogi onge gi jo Grand kucha to nyaki penj diriyo to jombago ombuli gi wakanye. A very good number. Kichako gi Ugunja, idhi Kasipul, idhi Malava, ichak idhi Mbere kucho. Ino ka jomuwo ko kura ka kata giyomre gi kura mathin tino ka juk mang'eng go kura ni coalition no. Mano ngiso ji kama piny chomo. Ominga mara chung sani nyaka go kwano ng'eni ka we kon mari ngadhi kocha jogi gi pek moro. Omijo piny thuolo mabedo piny gi analyze nto kama chomo ni achomo kon mane wadhi koni kama loch ntieni. Erokamano ahinya. Aliet. Yes. Ing'iye ga ngolo machielo nikech ni Mheshimiwa Jera samoro gigoyo siasa e assembly ka gibedo piny wacho to ng'ato chano wuoyo ang'o matimore gi winjo paro. Un bende sama untiere alwora mar bunge ka kata kuwuothe e boma ma Nairobi ka uwinjo kaka Mama Mboga, mtu wa boda boda, Jajua Kali kaka giwuoyo siasa ma Nairobi ka ing'iyo kata king'iyo yiero manotimore matin ni ma Mheshimiwa Jera wacho ni mini polls temo go torch kaka yiero maduong' dhi betie. In iwuon ang'o mineno e? Erokamano ahinya. Aparo ni pogruok onge ahinya gi gima wacho. Pogruok nitiere mana mokwongo japiny ong'e gima dwaro. Mak mana ni kata obedo ni ging'e gima dwaro to dwaro ji opogore. Mar ariyo, japiny Kenya ka gi siasa mwagoyo nitiere vitengo kaka ji okawo. Nitiere institutions mag govern kaka wa operate siasa. Mak mana ni kaka jasiasa to chuno ni jogo matiyo kata jogo molab dhogi ndong' mondo ti nitie gik nyaka ging'e. Ngeche iyudo ka sama ng'ato tiyo to ji wigi wil. In fact thoth gi wigi wil ni jogo mago kura onge obwongo gine magin go obwongo.
Giparo kamano. Giparo. From kaka gibievo giwachi, lakini king'iyo majority kaka bievo, samoro chalo ne mental capacity or prowess margi supersede jogo kura. Mar ariyo, expectation mar jago kura ni malo, ma is not realistic makato yier ma Jesus Christ, to kapar ni ginyalo bedo achieved. Mar adek, obro chuno oganda man gi chuny mar telo kata gombo mar telo mondo giywa socks gi malo, nikech king'iyo kaka ji nowuok mondo go kura, akwanda tamalo no ni piny, kendo en piny adier. Then mar adek, jakenyo tundo kama kiuso sera to nyaka obed sera ma realistic and accurate and achievable. To ka en sera moro miparapara ni idhi chiwo slogan, kata slogan no dhi resonate gi japiny, gibro winji kendo gibro miyi impression moro ni gin kodi seche mi address gino. Lakini kotundo the actual vote, to samoro nyalo bedo shocked. Koro basically king'iyo tiyudo ka gimomiyo anyise ni japiny ong'e gima dwaro. Mana kawuok Nairobi ta atemo ng'iyo gima timore Banisa, mano timore Malava, mano timore Mbeere North, ochako timore Magarini, idog iyude Ugunja kendo iyude Kasipul. Iwinjo? Kato kendo kichaki dhie Senate ma Baringo. To kitimo evaluation 18 wards mano yiere bende, to di pick a certain information. Yes, nikech nitiere narrative moro ma kuom oganda ma wawuonde ni koro nie broad based government ni osebedo ka uso moso koa kama jera ae, kama ne baba manowewa ae. En sera moro man gadiere, and sera ni poko ane oganda. Kata jogo miyudo ka ne okwan go kam eduol achiel, kata mapod waonge go, mapod wacho ni miyo ng'ato mana kinde achiel, wan wajo one term. Tiyudo ka e discussion kiyudo joma discuss, kiyudo dhana par, tibro yudo ka e discussion gite unanimously gibro tag discussion gi kuom Raila Amolo Odinga. Matien ne nitie ideal moro, pace mane Raila oseseto, mamodi gole Kenya political sphere, to dhi kawa long time. Okay. Wijo, koro it is just a matter of gima paro ni kaka Nairobi, to team two term, Majera nitie and Aliet nitie and others, waonge a very big challenge. Our challenge is only arithmetic. Gitimo gik moko the right way. Man is the only denominator man ka. Nikech they quite a number, tiyudo ka negi the concept of mawano. Okay. Yeah. Arithmetic ndika how long? Nikech king'iyo yiero kodong mabor ahinya. Then arithmetic ni magashago bago godo, obago godo kata wadanga wach kamano Nairobi ka moyudo kom mar MCA, mano winjo bed ne ideally ne en kom mane okaw kod ja independent yiero mokalo, mano Joel Munuve mosenindo, to ka weche nodhi to ji gima duomi yuaga ahinya kata masinyo ka jomoko wacho en ni ne obar chung jo broad based government kano chung ji ariyo. Ipani ma ok nyal timore e Nairobi ka mheshimiwa Jera ma chakrocho arithmetic ma Joja Liet wuoyeni, nikech arithmetic ni koko time malongo to samoro nyalo bago part bende. George, mokwongo ni ng'e. Yes. Ni koma Kariobangi North ok ne ma ODM. To be kom no ok ne ma UDA. Kom ne mar independent. Emane ni kom no. To wuoyi ma Nyasaye omiyo kom no, kawuono awa pisha e bunge. Speaker owa pisha e bunge kawuono. Yes. Ose chung dingwen matino oja area no. Ose chung dingwen. Kan wadhi yiero ne wang'en ni tiyo wadgi Munuve mano chung. To wabedo na wacho ni watim nomination ma fair. Gima chando ji maduong' ok en chama. Gima chando ji no team nomination ni ODM. Ne gin ji ang'wen. Kocho mo yiero achiel noringo okuchung. Gidong ji adek. E ji adek gi ne nitie jaonagi ariyo. To gi Udabandu achiel.
kaja onagi no yombe mbulu man nomination to jo abanducha ne jodho kawe mutere safina mana mokwongo odipogo kura mara riyo wach ma UDA chungo ng'atgi kono ango pog kura didek nitie ja ODM moringo dhi safina tendot machielo do odgi ok nyal weye nitie ng'ama yombe nomination ma inja onagi nika to kendo jo UDA be ochako chung candidate ina ko pogori didek emo yiegi jakoma ni ko wacho ni jo piny mang'eny doro kama wantie ni to kwano ema nyogajere matini ng'acha ne beno ko wuoki ODM modong kae to wachako wawinjre gi jo UDA ni wachung achiel nye kwano yot to anto konchiel awach ni gino mora nikech yawo wiwa chon mondo ng'en koro yier modhieni kwano monyogore kani nyomi wakoso kom wabi gi paro manyien manyisowa ni yiero kwa chomo to nyaka wariwre kamoro achiel nikech ng'ama noyombo ni noyombo namba 2 mare gi kura 300 matiende ni kuche manyo nindo oko nyeng'eng an ga diera nyiso jowa kae ni kwadhi e yiero maduong' mabiro mbele kae to ji bed piny owuo to wawinjre ni to koro ng'ama kawo koni ng'ama kawo kae ng'ama kawo ward per ward wano kodhi system moro ma ng'ato wacho nodwa kawo MCs te ma Nairobi chanore e kabila achiel odwa kawo senator gi women rep gi governor e kabila achiel wan wawacho e coalition marwa mwabubido go pinyno wawinjre njani koro kae to utek mondo jogi kauru ng'atu mondo wapog gini makodhi e yiero to kombe gi wadhi kawo gi mang'eny sani wani majority e assembly pod yot mondo obed majority kendo in the next assembly to mak mana nyaka jibed piny mawuo majiri uparo ka wadhi yiero area mane zone mag ODM tiwen jo ODM e matelo mbele kanen zone ma jok mok jowaka to an kodgi kamoro achiel to kama intie no wawinjre nyen kae to gin ma ging'eng'ie wamigi backing but adiera maler ma jopiny neno king'ato wuondi jogot madhi dong' e chama mar UDA ni to thin kabisa jogot madono yiergi bodok kocha nikech siasa margi mapile mar anyuola koro ng'weji ni mit nikech kata mana Kalonzo madachung president ng'ato ng'ise ni wasewinjore kodi ni kombe te mag MCA governor women rep senator to gin maga nikech odhi siro Kalonzo nikech neno wacho no dhi siro Kalonzo bed president koro it means ni according to N owacho ni kombe te ma Nairobi gin mag jorabuon nikech alsa ni MCA mantie ni ka ng'ise dire mantie e kombe te mag Nairobi mag ninti mag UDA 99% gin jorabuon gionge wichkuot kombe mane mag UDA te i assembly gionge wichkuot te gin jorabuon and even mabiro ni idhine kaka gichungo governor majarabuon senator majarabuon women rep jogo ngi wichkuot gima gidwaro ni mondo jo Wakamba mantie coalition margi omegi backing nikech gimi ng'acha backing e kom maduong' okay. To kitigi wi kana to ng'isi wang'ini e sirkal mari mar Kalonzo no wakawo 50 to modong 50 no ko jo Kenya teo cham okay. George yes winjo gima Mheshimiwa Jara wacho kaka kwano imedogo to wacho gima duong' kani wangi oyawre chon kata wang' joma dwaro telo gi joma samoro nie telo gi joma go arithmetic mane wachande ochako yawre chon dipono yawre chon manitiere capacity mar timo gik matimore e yo makare kutingo nomination nikech kae kama achiel kuom gik malwaroga chuny oganda bro wacho ni kare kate kare wadhi gi ng'at man wadwaro ka joje man wadwaro kare wadhi gi joji koro were kod jogo gima chalo kama bende nitiere puonjruok maliw motimore Nairobi kama nyalo miyo sama koro idhi pog ji bede e winjruok winjruok itimo kochakore gi sami chako nomination maler mondo kombe gi obed kaluwore kod dwaro mar jopiny erokamano ahinya dapo ni wan gi duol machal kata ma wan maro machal ne nyalo bedo gi pache jatelo Jera
to Nairobi wakawo kiny kendo wakawe 80 something percent. Wan to kapar ni wawuor ka jotend jogot ka mawacho ni wagora mbun wakaw te. Uganda modagi ng'ato nyaki wache ni ajirani bende upure kiewono kinyo yud kamochieme. To poda na giluoro nigeche pabni asebede muda. Uganda na nigi kido moro. Okate siasa kende. Wan gi kido moro miyudo ka wariwore ka lielo donjo. Unengo wamakre uru nikech ka yadhni ogore kuomwa to wayudo yot. To ka liel chose ke nikech Nyasaye be ok nyal bedo unfair ni okelo liel every day. Tiyudo ka riwruogni koro rumo. Dapo ni gimwa neno ni en gima oganda na nyalo kawo ket tiendgi to kete piny. Kaka jatendwa Raila Amolo Odinga ne time. Aparo ni ka okariambo to samoro dholuo be chachowa kidogo. Negotiated democracy mane jakom timo cha. To Nairobi wakaka maber. Nikech jakom siasa ma Kenya ka. Nikech koro Nairobi en cosmopolitan. En gi face mar Kenya te. Siasa ma Kenya ka en tribal. Kata kuonde mwagoye mbaka go. Nitiere kama ng'ato ng'ang'a. Nikech oywa issue mar dhoge. Winjo. Siasa ma Nairobi ka kopange maber. Taparo ni it is okay. In fact, dhoudi Kenya yudo thuolo koso nitiere jomoko minyalo dine. No, nitiere moko miluongo ni the rest. Gin giluwo joma nitie. Mada diere ba jako yie. Ang'eyo ka jomoko wacho ni the rest koro yudo magaka to koro kanyo to ok winj maber ahinya. Yes. Ineno. Yes. Kata na kambi nitiere gine kodhi moro michuoyo. Ng'ato ka ng'ato chuoyo. Te siasa ka wadhi gi population index and numbers. And numbers don't lie. Koro kinge maber ni quantification summation mari ok meet the threshold mi ji negotiate. Ti beda the rest kat waing'io kaka iting'. Ipangi. Ing'io kaka ipangi. Okay. Nikech like kata kom mineno koro wit Kariobangi no. It happened ni nadhi e the terrain mar campaign. Yes. To king'iyo basically joma go mbaka makuodho gik moko tok tent. Ng'ato wacho ni akom ni waweto. Oganda ma piny wacho ne wawete. Nikech ka ging'iyo the arithmetic evaluation ok support wa. Iyudo ka Mluya ringo kodhi ku. Ng'at machielo ringo koro that sense of belonging koro bire. Kat wa end up ni koro wan gi the minimal number. Ng'acha yombo wa gi the simple majority. Iwinjo. But kaka ng'eyo oganda na gi kaka neno chambwa chitem kelecha. I believe ni ka partners ma probable partners mwadhi bedo go piny ka. There's anything to go by to we are just above board. Okay. Yes, mane kaka nene. Penjo maduong' ma bende nitiere iye ka. Nikech ma ok en gima nang'o moko wacho. Broad based government joma nie gi duol, kata duond buche manie gi duol en UDA gi ODM. Mane en adier? Adier. Sani gavana matiyo Nairobi en jakanyo mar UDA, mano oyier kod UDA. Majority e assembly ma Nairobi ok gin jo UDA. Imiye lwedo kaluwore kod duol mar mokwongo gai mar ODM Raila Odinga kano wuoyo gi jokanyo mawuok oko mar UDA mondo sire. Jal machielo ma bende osebedo ka owuok ka wacho ni odwaro komni achiel kachiel en Babu Owino ma ja ODM. En jaod bura ma Embakasi East gi duond bura mar ODM. To kopo ni digni obedo malo to samoro digni nyalo ridore nyaka piny. Kendo nyalo bedo matek samoro managing kata go kwano mar riwo malo ka piny oke. Ere kaka inyalo tim ma ji chope winjruok ma samoro ji ariyogi otim gima ok nyal nego chuny jomoko. Koro giwacho ni kare koro wake nikech japiny mane wacho cha George kata Jera gine mag ng'e gima gidwaro to gine mabende gigo ombulu. Ginyalo wacho ni sawa ka koro uyie mondo ukaw mamalo no to mapiny ka koro wan bende wadwaro jowa. Ma inyalo tim nang'o mondo siasa ma Nairobi obed achiel madhi kelo ber ne jodak ma Nairobi maonge gwandruok manitiere kod winjruok kendo jopiny oyutimo ratiro margi mar demokrasia to duond buche mag siasa gi be oyudo representation magi jok ma jogi magi nyalo wacho ni magi jo makata koro ji odhi ni iloso chike titoso chike kaluwore kod dwaro mar duond buche siasa manie mokawo lemo go kachiel kod jopiny giwegi ma omiyo duond buche gi teko. George wach mar Governor Sakaja.
Gimomiyo jakom ne nyisowa ni mondo mi wati gi Sakaja ne gik moko ariyo kaeko yierwa. Mokwongo nodwaro stability ma Nairobi. Seche ma Nairobi ok en stable economically to kona tema Kenya uchumi ok dhi ringo yo maber. Omiyo nodwaro mondo uchumi ma Nairobi obed stable mondo counties modong' ma bathe ka bendo pick. To bang' yiero ma Sakaja kaka governor, gima notim mokwongo no reach out. No dhi ofwenyo ni MCAs mang'eny gin mag coalition mag Azimio. Koro nong'e ni tich biro chande mobiro dhi jakom. Ni jakom, ang'e naonge gi numbers. To ayaw chunya mondo sirikal mango ni apoge kod jogi. Kanye mano yierenwa waziri adek, to kanye mo yierenwa PS ama chief officers madhi abiriyo. Mondo bedo bit part ma system madhi mbele no. Koro kane watiyo gi sirikande ni, wabende kaka MCAs e bwo speaker ma Nairobi. Ne wakao kombe moko ma committees wabendo miyo UDA. Mondo wakoro wariwre kamoro achiel kaka nyuola achiel. Mondo Nairobi odhi nyime. Kirango jokombe moko mag assembly gin mag UDA. To i coalition marwa kichwa mangi numbers. To governor be ochako miwa kombe my very important. Executive. Koro nwati kamoro achiel maber kamano. Ema bang'e kata buneno matin to jakombo chako paronwa ni koko ni dhi kelo instability e Nairobi kae. Yieuru kwechuni mokwongo. Governor dhi dogi tim maber mondo ji Nairobi uti kamoro achiel. Ema kora kelo wacho ni wach ma yiero mabiro mbele kae. Jakom nopuonjo ndalo moko chon ni kalang'o ok kunie. Babu Owino en osiepna mandalo mang'eny sana. To jakom nochako puonjowa gimoro chon ni ka iringo to unie dhaw tigo step ariyo tidok chien iga achiel. Kendo chak igo ariyo tidok chien achiel. Kendo igo ariyo podi advance idhi nyime. Babu chalo ma iye nowang' makoro gik chamagi oketo tiende piny oyueyo. An abed Babu Owino to campaign mar ODM ei Homa Bay, ei Ugunja, and more so Nairobi kae awuok motegno mondo aus chama. To seche ma koro i walk out iyowang' ni kuno to jomoko ka advantage seche ma siasa sami were space ni to jomoko donjo. Koro were space no mi jomoko thuolo ma donjo iye ahinya. Iyudo sani ka joma chungi jomoko biro ng'isi ni Babu ok ni kodwa nikech ok no campaign kende mar ODM. Ni winjo ka jomoko wacho kae ni SG marwa nyonge campaign otegno ma Homa Bay to gi Siaya. Gino goye samoro chunye ne ntie kata ma Nairobi kama ochung' ne kaka senator. Nyobiro. Ti wacho ni noko kawe motegno momiyo yombo. No dhi dichiel chiemo gik. Emo miya wacho niya. Ne beni jogo ong'e ngere ma wacho ni kalang'o kunie to Babu no en no kaka campaign ma kare bangi north to loko mare odhi okinyi to dhi odhiambo to jopiny dhi wacho ni ODM no yombo kech Babu Owino mamoro bedo governor. To sami se kuno to jomoko biro into play. Sami yonge no siasa ok kwani. Jomoko be ne paro ni Babu Owino ni e kwand Gachagua. Nang'o nikech jomoko wacho ni Babu ne ng'ama muol ka nigolo Gachagua ok nogo ombulu. Koro samoro no paro ni Gachagua nyalo wacho ni Babu nochung' koda motho koda we kora wani chama wa madisipini wami Babu Owino. To daka mogik Gachagua wacho ni Nairobi ni gin magi ng'eny nyaka yier gi teko miduto. Mangiso ni ng'ama dhi chung' gi tiket mar DCP en Jarabuon. Kwand Babu Owino onge kanyo. Omiya wacho ne kata ka mintie sani. Odogi odgi umak motegno. To nikech wan sani e coalition ma pod tiyo nyaka 2027 ni tanene ana wuon kadhi mbele
okada wuondi jo ODM gi jo UDA e buo President Ruto wadhi tiyo nyaka mbele. Okay. Kika wuondi. Aliet. Yes. Chiko iti go kwano. Igo arithmetic mani wajo cha. Kiani sego ya uchumo 2032. Koso fodere 2027 kaa. Siasa ma Nairobi. Ise wuotho kuom wananchi gi. Kendo wacho ni kuonde mutuo morue kogowe mbaka. Tiunyo kaji iwayo dhot ka dhot. Adhi bire mar dhoudiko. Wang'ia ne governor. Wang'i kur dundu bura mar siasa. Governor masani en JUDA. Ng'at mose wuok ma oko motegno madwaro mondo kaw kom ni kowuok e lwete en ODM. Babu Owino. Ere kaka kwano dwagore ka? Jogi gin joma nitie coalition gi sani. Mokwongo ochiwo mfano kaka japuonj maber. Siasa en gima ji neno, optics. To gika ji neno go ema kelo constituency ma babu nyalo bede nogombo ma kodhi e lweny to wacho ni ning'eye en ogandana. Ichako gi dalau. To constituency ni ema penjo ni sama ne ji oriwore kigolo Gachagua. Babu no abstain. Kendo tiyo gi language moro ne nitiere gik mamuimo molo gima ne timo. Nano wan. Constituency mar ariyo ni ma wantie ni Babu ne nigi naka isiki uwache kuonde mang'eny. And ninge chane Nairobi. Kata siasa majerago lindi ang'eyo. Tigeni pokwarado mae kamwarade. Iwinjo. Wang'egi nimatimo Nairobi kaka ng'e denda duka toka ng'eyo. Kuwinjo Nairobi iye oko. Adieri mantiere chalo niya. Babu nyaka dog piny. Iwacho ni ng'ama riek kine lweny to kineno koridore to kijiw dendi, you live to fight the following day. Idok chien. Babu nyaka dog chien koponi nyaka obed gi relevance siasa ma Nairobi. Ngech oganda na to seweye. Weri gi moko mineno sama giromo gi jera to giwero nitie nyaka ma were to ok bi miye kuo. Ma kose loko ng'eto ng'ong'one. Ngech onge side mirror. Koro arithmetic ma Nairobi coincidentally ni Sakaja koro nyathiwa. The only thing manyaka wachi ni kato bed ni nyathiwa kamano to embe nyako style up. Mwandu ma Nairobi kani omi jera to omi ng'ane omi alai omigi joma koro luongo ne jodalagi. Adieri nyathini kata kipogo gimoro kenya pogo ne nyathi libamba mang'eny molo nyathini. Opogne magi kore nyithindgi. Jogi bo stamp authority ogando ne nigi tiyo. Kopogore gi mano ka koro wadhi e kwano ma wuecha. To probability question manyalo miyo Babu bed gi gimoro ma ji neno. Nyako duoge dalawa ma ji go mbaka iwinjo ma wagole kaka ODM as our candidate. Ngech so far ene ma wawuoyo kuome. Onge ng'ama chielo. Labda gibro biro. Koro sama koro wadwa negotiate ngech Sakaja is an incumbent. To wacho ni fine. Probability question mar Sakaja the than Babu. Kata how do we negotiate bondo wayun one of the two. Wawinjore. Kwa balance other officers, Senate gi women and others. Ere kama ng'amodwa ketoka. Sakaja being ni an incumbent en gi apand. To ere kaka wadwa timo ne Babu consideration. Ka en e dalawa. O ka en Kalibamba. Kama no timore to odhi beda float. To kopogore gi mano baba to tek. Ngech kaka Babu dwa wuoke e tag moseket kuome. Ngech yudo ka oganda ma piny associate gi wa Munyoro to chaka associate gi Wiper. Iwinjo. Even though as a politician inyalo timo your political arithmetic and you do your zoning and mapping kako time. Iwinjo. Kong'iyo the population index bar Wakamba and others. Yes. But the truth of the matter, okinyal bank on numbers mag jomoko tini onge numbers. Ere kaka idwa succeed. Ngech kaponi number is anything to go by. Jakom ne mora gi gimoro kae. Ni kitingo inyise ni Jakom ing'e ni anan gi ji. To winje to bewe no nindo to kobuok to nyise ni ya we matin mano to ber. Siasa ka ting'e ne numbers. To ka in gi numbers di chung. Iwinjo. Ka in gi numbers okoro iwacho ne iromo. Di chung. Iwinjo. Koro ka ji oseng'e the benefit man numbers. Iluwo ni social capital. Yes. In every fora. Iwinjo. To gima jogo nyaka tim. They want to capitalize on their numbers. Oginyal we their numbers need to capitalize as an outsider. Koro on politics of Nairobi, the denominator
En shared negotiated democracy. So it is tribal. It is tribal. It is tribal. It is tribal. Now, kaka mikete na makuru kele wach mane Gachagua wacho. King'iyo Nairobi kako luore. Nairobi luor gi Kajiado County. Yes. Nairobi ogotong gi Machakos County. Nairobi ogotong gi Kiambu County. Aparo ni mago mani machiegni ahinya. King'iyo gi kako bet. To seche ming'iyo Nairobi lenses go. Ujo ma jo siasa jiwe wuondore. Nitie seche moko ma jo siasa bro omo jago kura oko makel kare mago siasa. En adier koso miriambo. En adier. Kanye mayot golo ja siasa jago kura oko makel Nairobi ka. Dango bed Nyanza. Dango bed Nakuru kata Rift Valley. Koso dango bed Central gi Eastern gi Rift Valley mamalo kaka Kajiado nitiene. Iparo ni ma ok en strategy ma samoro Gachagua no seng'iyo mowacho ni mae gima dwa tigo mondo akel jowa mang'eny Nairobi nikech nonetheless ng'ami biro yier Kiambu wed biro mana bedo jadala gi samoro kata ng'ami biro yier Machakos biro bedo mana korgi ja Machakos ng'ami biro yier kuondgo gibiro mana bedo jokono. Iparo ni ma ok en arithmetic ma ng'ato nyalo paro mowach ni adwa kelo oganda mondo anyisgi ni koro Nairobi ka wanyalo bet nikech tich yot ng'ato wuok to biro to go kura to chak do kode jera kung'iyo gine yo machalo kama gi George nikech wacho ni siasa en tribal. It is a tribal politics. Ere kaka un wegi wacho ni udwa go arithmetic ni masamoro gol Gachagua kwano kata neni ogeni ni mamoko bende oyudo thuolo Nairobi ka jera George wacho gima dire ni siasa mora mora en tribal. Makata kakoro na chung ugenya kucho. Tachako gi duol mamarwa. Ekidhi jomodong majago ugenya duto. Lakini Nairobi kae ok nyal dhi golo ji Kiambu, migol ji Murang'a, migol ji Thika nikech Nairobi kae kawo mbulu. Mikawo go gavana. Nang'o ng'oma miyo ado ng'isi kawuono. Gima George wacho kae mare ukabila. Nitie gima luongo ni positive tribalism. Seche maga chako dhi ukaka ombuche Kiambu mwalo Thika moro Nairobi matiende no dwaro mondo jorabuono kaw kombegi te to mano dhi mi dhoudi moko thuolo ma wacho ni kara mae pachi ae ka nitie Jakisi ka nitie Mkamba ka nitie Muluya ka nitie Joluo ka nitie Jo-Somali masani bende medre the Muslim community kagi se fwenyi ni kelo jiko Murang'a Kiambu Thika to giwacho ni kara bende wariwre kiwan wawegi mondo waweyi kendi to kati kel ji machal nadi. For example, sani kura ma Jo-Kisii e Nairobi ohinga 200,000 onge samaga jaltend DCP nyalo kelo go ji 200,000 e Nairobi. Mano kuch Jo-Kisii kende mondo yom mamit Nairobi ni yene kuch Jo-Kisii 200 mag MCA modi notimo e ODM mani assembly sani wan gi Jo-Kisii moyier gi kura wan gi Waluya a very good number moyier gi ODM wan gi Joluo wan gi Oriachi moyier gi ODM koro other tribes biro wacho ni chama ni en maji te to ki biro na an Jaluo kombe te waka omi Joluo to dhoudi moko be dhi riwre kigin tidong' kendi omiyo Gachagua otime to time at our own benefit nikech wadhi wacho ni okay koro in Mkamba in Gachagua ne ionge kom ionge senator ionge governor ionge women rep ionge MCA dhoudi moko dhi pull out to chomo Gachagua kika binde achiel no. George. Yes. Okay. Jatelo neno gino ebomiyo otelo siasa en mental prowess ok en gi Gachagua go koko man kano miya thuolo ta nyalo kawo kembni te mauso microphone oter dalagi mondo obed wuoyo onge kaka inyalo lando ne oganda a disaster to gibet gi ng'iyo. One, kaduoko gimitemo wacho onge a coincidence ni nyalo timo voter importation masa pass
namba man kacha. Ok ne atimore. Gitemo time CBD through MCA. Kidhi Moi Avenue Primary, chieng' migo kura. Kineno jomoriedo kanyo tiendgi otimo lo mared te. Owinjore. But gini ok inyal timo everywhere. It is purely negotiated democracy. Nikech, fine. Depo nono ne iwachoga ne ngama na goal, that goal must be realistic, accurate and achievable. Koro parameters gi nyaka iket in place. Koro king'iyo, one of the parameters nyaka ing'e niya, kura ma determine victory mar that area gin kura di. Gachagua should be able to know need the probability question of kura ma registered in Nairobi or they almost 2.1. Nairobi population at night is approximately 5 million. 5 million. During the day is 6 million. Koro Gachagua should be able to know ne kura wise kidhi identically Nairobi ka. To Waluya is almost 900,000. Kikuyus are not even the first one. He should be able to know that. Koro mio, one kaka wangiye. To kokoneno is just okay. But I can tell you, ki ing'iyo gini very keen, it is a winjo ka Kuria wacho no biro manyo governor Nairobi. Yes. Winjo. And on our end, Kababu Ophel no dwaro that vertical mobility as siasa a party one. In fact, waonge crisis in terms of negotiation. Get one agisa kaja na gibabuna. Probably kanga machelo biro because there is all issues. Wawinjo the former governor Kidero is afloat and probably so Mike Mbuvi Sonko. Koro in our bracket waonge issues. Winjo diget magi be arjo masoba and wangeyo. Nyathi kich kata nga mudier nyombo ge wange. Nyathi kich kore tek. Koro the truth of the matter ka. Winjo one waonge crisis. Yes. Wadhi kelo nyakera ka. Mabe agoye pile. No pingo the dual carriageway makore gine railways baruto of flag off. Nyakera nika. Waweru be probably pod arufu nenitie. Aya ngane Bazenga nika. Owinjore. Aya Kuria be koro nika. And let me tell you. Mheshimiwa Bronyisi. Ngata mose bedo ni yon for political office. Onge ngamunge no onge kura. Kata chiege okdigocho de to orito diarge kura. Koro jogi. Mono me midwife joge bagi digi wigel. Koro gimomiyo gine kura midi kel me temorizo is not possible. Mana temo penjo. The denominator enemy and this other our side. Kwa koro wa consider ourselves kodegi. But intrigues mane otka mana kaka wambe wan gi mekwe duondwa. Gimbe gingo. Nyakera nyaka mark time Bazenga dito Bazenga didwa yo bakana. Winjo. Kuria the same. Koro my mother limit kura mangato probably dwa dikelo. Okay. And it is not an exclusive case get kata Gachagua no. Bengeyo malo. Okay. Yes. To be kata kichiko mano. Kaje mochung na bigini ngia uchiel. To gingeyo ni di jako chen bi DCP okelo GLF miario. Yes. Kogolo kora temana ma Kiambu, Thika, Murang'a. Chiengi yero kolor borders gi jogo kura kanye. Nenda. Nyo timre Kasipul. Yeah. Go ki mangichi gilando nga mawuok oko kodonji. Nyalore. Ginyala amua ni koro borders tema Nairobi kia oko gibas dokami ai. Komando ngoro itemo di demokrasia mar ngado nikech ngato ni goyo kura kama onde kore kaka jago. Very good. Yes. Demokrasia mar ngato. To demokrasia kongisi ni bed imported ni wuok Murang'a dhi Nairobi. E demokrasia no. Okongisi ni bed imported voter. To onde kore kanye. Nikech en iwuok oteri kama chelo manilo voter importation. But ini mani koro kura. Yes. Jo chiwo ji te ong'eyo ma Kenya, ji te ong'eyo ni jomoko isomo ilori. Koro chieng' ombulu no, wawacho ni jomodak Nairobi mago kura. George oloro malo kucha, jomoko Kitengela kodonji. Jomuchung governor, actually muchung babu na kataka koron ene Sakaja, oloro kamoro. Bebo wino oloro kama chielo, jomako kura kama yero governor, nyaka beji Nairobi. Kura 1,000 dhinindo. Ngamuhinyo, ohinyo president. Blarakom. So the best thing mitimo, many other tribes. Okay. The Ugodi coalition mar leadership. Okay. Mar riwariwa jitema ber. Kila ja community moja. Okay, wacha mugi kawati ko mondo yotieke. Mheshimiwa George kawati ko then watika tayari mheshimiwa Jera. Kawati ko eni ker maduong ma Kenya Raila Amolo Odinga no wewa. Tangino wewa confusion.
jipok pachke dugo maber to gimana no mbele ka en yiero mwadhi 2027 gimadhi campaign te obede e UDM obede Wiper obede DCP gi UDA nyaka luong nying Raila e campaign gi nikech pod en factor in next campaign omiya kwayo joma jo ODM ni nyaka wariwre kamoro achiel ODM nyaka riwre kamoro achiel to oganda luo nyaka wariwre kamoro achiel mondo miwe luor mano miwa Raila nitie nyaka wariwre kamoro achiel gima George wacho Majera wacho mano yot mondo wakawgo piny isamber erokamano nya mheshimiwa Ajera George in 1 2 3 4 5 okay erokamano ahinya aparo ni the denominator mar siasa marwa kaka jo party mar ODM kama ne jaduong' owewa our denominator ni party mondo flourish nyaka tim gik moko the right way nomination must be above all standard let the popular candidate win aparo ni mano should be static kwatime that way then aneno the probability question mar the party pod dhi medo bedo gi wajumbe mang'eny be it in the National Assembly or in the county assemblies then mar ariyo as a people nyaka wabed gi mwang'e democracy wabed ure broad based government with proper negotiation mondo wadhi mbele wa live to the dream mar Raila Amolo Odinga erokamano nya George Aliet kachiel kod mheshimiwa Jera Ochieng kuom yudo thuolo mar biro lose duol ka gombaka kendo jo ogolo doke itgi ka gineno kaka arithmetic dhi nyime siasa ni ku balance ni kupanga nyakwara mogi ano kama kuna mus ne George kachiel kod Ochieng Jera wacho ne omora nya gi twak nyinga en George Bati Lotre Bombija giko mar twak mar duol warom kendo saa 3 weche manyien mag imore riti masani Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. Amen.